midhie hospital cha tineno kithiedh gi ng'at miparo kata ei pachi ok ine ka en ng'at man nigi lony e yore mag thieth. In gi ratiro mar tamri mondo ng'at ma onego bed ni thiedhi emomi thuolo mar thiedhi. Koro kendo seche moko ing'eni mae kende e gima miyo wa understand ni kata wang'eyo ni ok ochuno ni ka idhi e hospital mag ji giwegi tidhi miyi thieth e rang'iny mohewo kidhi e hospital mag piny owacho. Koro gima kamagi kotimre kineno oneni gi ng'ato miparo ni ok othiedhi e yo makare kata odhawo kodi kata oyanyi kata otimo gik moko miparo ni ok onego bed ni timre gi ng'at ma osomo thieth machalo kamano, onego bed ni i report kata igoyo report ne council kaka mwaluongo ni medical council mondo owuo kodgi kata oketgi to account. Medical council bo oro team mag investigators kata inspectors mabo dhi kuno ng'iyo ni ng'at mane manyalo bed ni poni otimo kamano, to kapo ni ng'eyo nyinge miwacho to wayudo ni oonge system mar nursing council, to oonge system mar medical council, to oonge system mar clinical officers council, manyiso ni oonge gi lony mar timo gik machalo kamago. Koro osiptalno igoyo fine kata iketo gi mondo kata inyalo chung gi mondo kik gibed inyo jopiny kaka ne gidwa temo inyo jatuo ma nyalo bet ni oro ni message ma kamano. Ta timo amor nikech ikoni kanodhi e public hospital to noyudo thieth makare kendo pok ochako dok kuno. Koro nego be watemo konyo be osiptende magwa machiwo services maber, watemo chiwo sigana machal kamagi mondo ji ong'e ni thieth makare pod nyalo timre osiptende wa mag piny owacho. Kokalo lai ma useketo kare kata magi bende ma utemo luwo kachiel bende untie gi chenro malong'o mar go report machalo kamagi ma ng'ato nyalo wacho ni gima kama otimore e osiptal mar sirkal ago report ma kama mondo miyo ayude konyruok kata lokruok mar osiptal. Nitie chenro en mane kaki wacho ng'eyo emosebedo kane piny. Nitie chenro mokwongo kata report no inyalo goyo ka chief, inyalo goyo ka police, to nitie gima waluongo ni helpline kata line mar kony ma kiwuoyo go gi council kaka medical council kata clinical officers council kata nursing council to gikawo report ni bas gioro ni team matimo gimiluongo ni investigation. To seche moko nyalo bedo ni nitie koso romo mar paro ka daktari odhi kacha to naso biro ka mondo gi inspect, to nitie gimiluongo ni Kenya Health Professional Oversight Authority kata mwaluongo ni KHPOA monego be ne gamo gi mondo kel romo e winjruok margi mondo ging'i kaka ikonyo japiny kik yud thagruok machalo kama. To gima wachako watimo en ni wang'iyo ni mbele kacha waketo pek mang'eny ahinya e gima waluongo ni quality of care. Ing'eni seche moko idwaro mana care ni mondo bede, to koro kosebet tichako ng'iyo the next step miluongo ni quality of care. Ok beda ni thiedhni mwadwano bed ni kosebet wang'iyo rang'iny mar thieth kata ber mar thiedhno nyako bede rang'iny mamalo mowinjore gi jowa mag jokenya. Erokamano ahinya. Warang'ane pach jopiny okoromo joge kaunti ma Homa Bay atuda ka kod Ali Abich achiel kachiel mondo miyo okoro ni Homa Bay to wacho nade kotenore kod chenro ni mano mara chief iwacho ni en dar ka wuoka NHIF to donje okumba manyien